marwa manyakach Honorable Aduma Owuor, Chairman BOM Maka, Principal Gijo Dala Watejo Nyakach. Amoso ni misauru. Bwana sifiwe. Ana mor. Anga moero somo. Ka neno ka nyamaringo yudo bas to mora saidi. Nikech aneno kata mwalo wa kucho. Aduma Owuor nokelo no bas samoro. Sare nyathi chalo lo e sikund no. Kata kai nyathi chalo lo. To performance dhi kucho. Omiyo wawacho niya Aduma tano tena. Vijume. Joshua Aduma. Aito kibiro pinyka. Eweche machando wage. Kibiro pinyka. Timanyo na wuod nyagot. Imanyo na wuod nyaningo. Joshua James Ochieng. Asanteni sana. Supporting it. This is not the last school which we are going to give a bus. In 2 weeks, I'll deliver a bus to Owuor Secondary School, which is the shrine of these elders. In 2 weeks, I'll deliver another bus to Lesana Secondary School. Then before the end of the year, because I've no doubt about my re-election, only God can stop it. Not these human forces who are moving around. Before the end of the year, we have schools which we are going to consider in this region. In this region, I've got 3 schools. I've got Bolo girls. You remember the only girls, pure girls schools we have. Which are local, if you read Lai and Nyakach girls, is Nyamarimba and Bolo. And Nyamarimba had made a lot of effort. I know they had money they had even raised on their own, which they've kept in their account. But I'll want that money to develop that school. I'll buy them a fully funded bus. That is Bolo girls. I'll not want them to use money which they've raised. Amin jaratenge nora okara chuonyo. Oni mena mbireo kanyam godo wono mbare no duoko rombe na. Migori osuna kamano rome giwuode. Oleme godremo ni luorwa komin kingi. Hallelujah, luono rit piny ngima. Nyamarimba Jowi. An sani koro onge gima dwa wacho nikech okil belao kocha ongogo maduong'. To nikech sani an koro awachne madonge gi wach Raila Amolo Odinga ok nyaka ngeka achiel. Mokwongo adwa wacho ni onge ng'ama ose sacrifice ne Nyakach mainga Aduma Owuor. Aduma Owuor mobet kaeni owito jonyuolne for the sake of the people of Southwest of Nyakach constituency. Kata mana Robert Ouko nonegi. Be ineno ka nitie wuod Robert Ouko kata mana nyathine moro amora e siasa. Onge. Kata mana joka tomboya. Aduma to mako gini kendo podo fight ne jo Nyakach. Kako timore na kako neno fight no. Mogik. Sama bet kacha chata neno ka ng'at moro wacho kamoro. Ng'at moro miluongo ni Mula cha usewinje. Usewinje ko wuotho ka. Awinjo ka Mula wacho kamoro. Ni bas titker ikelo Nyamarimba nang'o ni Nyamarimba rimba. Ni school ma Nyamarimba ni ma ok onego kele bas. Mula siau. Owuor. Mula Owuor.